Sultani Omanyango. Bibi sipendi maneno maneno mingi. Jabere sipendi maneno maneno mingi. Hata sipendi umbea umbea mbaya. Bibi sipendi umbea umbea mbaya. Sipendi nyango makadha unera. 107.1 Ramogi FM. Asibedo jango makadha unera jidenyera. Asibedo mangongo kagora nera jideyanya. Asibedo mangongo kagora nera jidewora. Tiberi nyiri kata skando degi mokno. Awur masi. Jonyego duro toto degi ala. Bibi jonyego duro akoni mama degi ala. Sipendi umbea umbea mbaya mama. Wapi Beno Kendo? Bibi sipendi umbea umbea mbaya mama. Bibi maneno maneno yanaharibu ndoa. Eti mara hiki mara kile baby sipendi mama. Mara hiki mara kile nyavire mimi sipendi mama. Oh, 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 ma. Kikichwenyaga nyavire oh. Kikichwenyaga omera nani kiwinja. Kikichwenyaga nyavire nyiri mama kiwinja. Kikichwenyaga nyavire nyiri toto kiwinja. Maneno maneno sipendi oh, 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 mama. Wapi Naftali Ochuma? Senior Fund Manager. Mera nani tota muol mama. Juma Ayo. Mera nani tota muol mama. Clouds FM. Akiaga rodho wach mera muol. Oh, nanyisi kaendi ni sani endi koro Naivas oyawe dhot nono kendo ji chodho micha to mana jogo eko matimo shopping e Naivas moro amora ma iluongo ni Kilokol kata mantiere e gweng' kanyo kata mantiere e town machiegni kodi. Koro e sechegi ma gidhialo higni 35 bed ng'atno endo mabiro bedo jamia loch mar gwe diel. Diel nitiere kaendi ma bende dhi nyime ka iloyo ka ne jogo eko matimo shopping nyaka tarik 12. Sawa sawa. Pod in gi thuolo kawuono koka tarik 5 nyaka tarik 12 diel pod lore kaendi nimar kitimo shopping inyalo nyiewo gik moko ma samoro dipo ka ing'iewo kata mana radio kata ing'iewo kata mana ufa kata ing'iewo kata mana samoro blender kata inyalo ng'iewo electronic moro amora tipo ni mano kane inyiewo to iyudo diel to bas iyudo diel mara iyo iyo idhi chenjo kendi wuon e Naivas moro amora machiegni kodi maendi gini otimore to tok tarik 12 noendo chakre 13 nyaka 24 to koro en mana gweno ma joloch pile ka pile pile ka pile pile ka pile kuku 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 nikech kanyo to koro wachomo Christmas koro dhi e Naivas itim shopping nengo mag mwandu bende ogore piny kabisa gigo piny nimar gidewo dwachi seche giki ma gidhialo higni 35. Kwa hivyo Naivas saves you money. To nawacho ka wach momakore koda nyamburko maber molosi koda nyinyo te koda teko duto te iluongo ni Toyota Hilux mawuok ka Sifao Mobility. Kwa hivyo pamoja tujenge Kenya na Hilux with Sifao Mobility Kenya. Atemo wacho nang'owa kadipo ni in jago nendo ma ja ohala to in koda hardware to chuni ni nyaka iting'ne customer gima osenyiewo obed simiti gari dwaro motegno ma ok nyal kwamo e chuodho gari ma ok nyal kwamo e wi got gari ma ok nyal kwamo kama samoro kite ng'enye gari ma bende ok nyal banjore e yo mayot en mana Toyota Hilux olos koda teko mathoth malich mokalo sani endi nitiere gimiluongo kanyo ni discounts kibao gimiluongo kanyo ni yard moro amora mar Sifao Mobility ibiro yude e nengo mayot ahinya kasto bende mago offers mantiere kopogore gi mano nitiere services ma kadipo ni samoro in koda nyagari ni endi tidhi ikawo idhi ti idwa dhi timo services to iyudo ka samoro in koda ber kata opunguza ni gik moko mathoth ahinya koro Toyota Hilux ni endi yudore e kindego eko ma iluongo ni Toyota Hilux single cab ma en 2x4 kaachiel koda bende nitiere 4x4 ma power mare iluongo ni 110 kilowatts kW kasa kasto bende ng'e maber ni Toyota Hilux ni endi sani koro nitie gimiluongo ni Hilux Owners Club. Inyalo bedo jakanyo mar mondo mi moko kuom ber mana awacho ka dipo ka in bende iyudo. Idiyo star 519 star 44 hash. Sawa sawa, idiyo star 519 star 44 hash to bas ibedo jakanyo ma po nono ni kidhi ni idhi nyiewo kamoro bende idhi.